Machiegni nyinga Jaelieta, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Par bende ni ote magi warwako kokalo e lai marwa ma ote machuok ma en 2 3 6 0 0. Ji ma kwan gi okalo 10 oseyudo hinyruok kendo yudo thieth e osiptende mag bombe ma Kisii kod Transmara. Mendi kaluwore gi lweny e kind oganda ma Kisii kod Masai ma pod ogoyo tach e tong' mag gwengego. Kaka jafwambo marwa Effie Nyakidi lero, lweny ma kamano nochuno apisas mag Rapid Deployment Unit oti gi iro malungo wang' kaka achiel kuom yore mag temo nyayo kwe. Ma tong' mar Mapashi mayudore Transmara kod Nyagenke e kaunti ma Kisii. Puodhoni mar oduma kod niang' olokore paw lweny. Thoth rowere bende oikore kod gige lweny ma gitiyo godo. Apisas mag bad migawo mar obila mar Rapid Deployment Unit bende nochopo e gwengego ma temo nyayo kwe e kind jodak mag gwenge ariyogo eko. Seche matin tok mano, lweny nomuoch kendo muoch mar magina koni gi kocha kod iro malungo wang' ema nopong'o kor lwasi. Chal manomiyo jodak luoro kendo chunogi dar mapiyo. Chanzo cha hii maneno hata hatujui ni maneno gani, kosi hatuna chanzo, sisi hatujaenda kugombana na wao. Walianza tu vita pahali walianzia hata hatujui, walianzia mbali sana hapa mahali tunaita Kiango. Sasa usiku wanakuja wao wanaanza kumulika matochi, sasa tunahama kwa manyumba ya wengine wako mbali, mbali na ramani. Nyaka sani ji ma kwan gi okalo 10 oseyudo hinyruok kaluwore gi lweny ma kamano kendo giyudo thieth e ute thieth mopogore opogore e kaunti ma Kisii kod boma ma Transmara. E kindego, puothe ma kwan gi ok ong'ere bende nowang'. In the late afternoon ndio tumeanza kuona vijana wameanza kuleta tension, lakini tunatarajia kwa sababu security officers wako hapa sahii watatawanishwa, so tunatarajia kuwa hali ya usalama itazidi kuwa mzuri na hatuna wasiwasi wote. Tutakuwa na baraza kubwa sana ambayo itakuwa hapa pamoja na viongozi ma MPs wote, wetu wote pamoja na watu wote ili tukuja tuongee na tumalize hiyo. Lweny ma kama timore ndalo matin tok dhok ariyo manokwal yudi kendo duoki ne wegi e gwenge ma Kiango manie tong' mar Kisii kod Transmara. Ywaruok kod lweny mager pod dhi nyime moloyo to e gwenge ma ok osebedo kod kuo jamni. Gwenge ma lwenyni pod ogoye tach gin kaka Nyabitunwa, Nyagenke, Kiango, Mapashi kod Shankoi. Magi timore mana ndalo 2 tok duol mar NCIC wacho ei ote margi ni giseketo kenge mag twak kendo oro apisas mekgi e gwengego ma sumo paro kod jodak kaka achiel kuom yore mag nyayo kwe. Effie Nyakidi, Ramogi TV. Mane en